Obila ma Nairobi noyudore kama tek tok rowere kachiel gi jopiny e kar dak Makware chuno obila mondo yaw ayanga ogundni 5 moting'o funde dhano manogol e bugo Makware. Dwaro makamano nochuno obila mondo odir iro malungo wang' mar keyo jopiny ma bende ne bare kodgi. To kaka jafwambo marwa Eric Owenga lero, ringre mamoko 5 ochako oyud kawuono ka oganda chich ni ringre moko pod odong' e bugo ka gisundo mondo adier onyenre e lela. Odiochieng' mar ariyo, obila mag okwach kich jopiny gi jokedo ratich oganda ne ogoyo kambi kae mar neno ni ogunde adi ma ibiro kolo oko e bugo matut mar Kware ni. Ogundnigi ni golo e bugo moro bang' moro kendo gikone ginyono 5. Gima podi mako dhok ni ogundnigi ok oting'o mwandu mamoko to funde dhano ma podi ok oyangore kaka ne owito ngimagi. Kaluwore kod apisas mane ongirore e chenro mar kolo gundnigi e bugo, thoth ringre kaachiel kod funde dhano ma osoyo guniagi ne osetop mokalo. Jopiny mane omol alwora ni karomgi kendo ni gaya gaya mar miyo obila tich mayot, kendo mane ne oketo tich matek miwuoro kinde duto. Kinde duto jopiny ne sundo obila mondo yaw gunde mane osegol e bugo mar yango adieri mantie. Gino mane obila ok nyal timo e alwora ni. Pi ne ohingo mogo godhiambo bang' jopiny Makware fwenyo ne geche mag obila ne biro kawo gundnigi mobalo kod dwaro margi. Kae ne giketo hinga ne obila kendo ne ochuno obila mondo koro ochak rakre kodgi ka bayogi kod iro malungo wang'. Kinde rakruok makama ne oyudo ka obila ne osewito piny moko kuom ogunia mane oting'o funde dhano e pap tok jopiny biro mapek. Kata kamano obila ne odhi nyime gi kuoyo iro. Dhawni ne medo tedre ka obila ringo to jopiny bayogi kod kite matamre gi nono. Kendo obila no chamo ng'wech ma okalo nyaka stesend obila Makware ma bende ni mana mita 300 kowuok e bugo Makware. Liet pod medo tedre e lap Makware ka tok rowere makae ramo ni nyaka obila yaw ogundni mogol kawuono mar yango to jadi ma owito ngimagi kaluwore kod masira makoch magie sani dhi nyime kaka Eric Owenga, Ramogi TV, Kware, Nairobi County. Kaoyo mago en